Burano ero mar ANC gwego mag Uasin Gishu koro to mong'wecho wuok e duond burano ero kendo riwore kod riwruogno ero mar Azimio la Umoja wan Kenya. Jotelo goeko norwaki kod jokanyo mag Azimio la Umoja e kaunti ma Uasin Gishu kagi wacho ni okang' makamano ero gikawo kaluwore ni negidong' kagifuyo e kor yamo bang' jatend ANC Migosi Musalia Mudavadi yie tiyo kanyakla kod jalup Ker Ruto e bwo riwruogno ero mar Kenya Kwanza. Gisingo biro goyo ne moluor Raila Odinga kura e laro kom ker yiero madwe mar 8 mar higa ni endi. They have looked at Azimio, the manifesto of Azimio, and what we expect to do, and they have decided that they want to be with the winning team. Tumekubaliana kwamba team zote ambazo tuko nayo kule ground za Azimio pamoja na ANC na wale wengine wamejiunga na sisi, tutafanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba tumemtafutia baba na mama kura. Ile nyumba ambayo tulikuwa ndani ikatuelekeza UDA huko Kenya kwisha, hatuoni kama inaelekea upande wa serikali, na tukakaa chini tukajadiliana, tukasema sisi kama county ya Uasin Gishu tungependa sana tutembee safari ambayo ni kukomboa nchi ya Kenya.